Gamoye mohiu kod Kenya ma omondo e kinde jopuonjre matindo manyiri pod en obadho maduong' marocho chenro mag somo mag jopuonjre. Riwruoge matiyo e kaunti ma Homa Bay koro wuok oko mar reso jopuonjre manyiri mondo sombgi kik rochre. Skund nyiri ma Wasamo mayudore e chula ma Mfangano en achiel kuom skunde manyiri mane kod pek e weche jopuonjre manyiri ma Gamoye mohiu e kaunti ma Homa Bay wacho ni kwan gi osebedo kanie malo. As we speak, we have 30 girls with children, 30 girls with children from Form 1 to 4. And it is sad that this year I admitted 2 lactating Form 1s. You know, they just came from primary the other day. So 2 lactating Form 1s, and even on admission, actually it is like they had just stopped their babies from breastfeeding. So they came to my office when they had milk flowing, you know. And I have, as I speak, 4 Form 1s who are expectant, heavily expectant, meaning that we are only having them this term. They may not join us next term. One of the girls who is pregnant is carrying her 2nd child in Form 1. Fawe en migao makonyo nyithindo manyiri mondo bed ni ginyalo dok e skul ka gisemako ich. Mar ariyo, onego bed ni wakonyogi mondo kik gidhi e keny kapok giikore. Mar adek, Fawe konyo nyithindo manyiri mondo miyo bed ni kik mak iye mapema kapok giromo bedo joma mine. Thailand ken wido ka nyithindo mang'eny undergo a lot of sexual and gender-based violence. Nyithindo mang'eny mako iye mag oiu, to wan wasewuok oko mondo mi waked ne ratiro mag nyithindwa.